E thuolo machalo kama, machiegni kamoro amora ma intie, janeno mar Lolwe TV e thuolo niendi en dak achana. Thuolo mabiro ni mondo mi wawach wechego eko mantiere ei dak kaendi ka bende wang'iyo wechego eko mag puonjruok, wechego eko ma bende koro chopo ne oganda ma bende ji lose ma mondo mi koro olosi kuonde maricho ma bende onego bed ni koro iiko. Duto te gin gigo ma iwacho ei dak achana kae. Chutho chutho ma en puonjruok nikech oganda te nyaka bed gi puonjruok e yoregi mago eko mag ngima to dak en lawo ywach nyaka obed gi wechego eko matindo tindo manie iye madondi dondi ma ka gi kacha to en bende e dak. Koro e sama walose niendi wadwa loso e wi wach dak achana ma bende ang'e ni iseikri kamoro amora ma intiere otego eko mondo ochak biro sani. Ka otego eko biro ti kod namba wa mar tudruok kata yorego eko mag tudruok mbui Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en at Lolwe TV kok kamano ti kod bende Twitter handle mara ma en at Nico Okello 7 inyalo tiyo be gi ranyisi mar reru ni kanyo mar dak achana. An gi wendo kaendi ma otimo limbe e studio ka, wendo ma be ok wendo ahinya, osebedo kaendi okang' machielo kane waloso weche mapek ahinya mago eko mag chode. Obe notimo nende mano endo mar chode mowinjo kaka chode en gino endo manitie ka gi kacha. To bende notemo ng'iyo tiend gini momiyo chode bede ka gi kacha. To mago te ne wawacho. Paro ni penjoge mane openjogo eko mano dwaro mondo mi oduoki samoro moko nitie ma ang' noduoki kata kamano odwa loso e wach achiel. Wach ma walose kawuono en wachno endo ma bende mulo weche mag dak kaendi. To bende ng'ama idak godo en e ng'ama Nyasaye noyangoni. Muma wacho ni ng'ato ka ng'ato ma ochwe nitiere koda ka ng'etne. Matiende ni ng'edno endo en mano endo e jaodi ma intiere godo. King'iyo kata kinono mos kama intiere e dakni king'iyo, be iparo ni mano endo e ng'et mane mari mane oyangni kose in e ng'et ng'ama chielo? Kose bende ok en kata ng'etni in itho athoa donjo kanyo tiyudo ka intiere. Emomiyo samoro achiedh nadi nie iye ka mang'eny nikech ka ji ok owinjore ahinya e weche mathoth to nyaka gwarruok bede gi gwandruok. Emomiyo kawuono antiere gi jahocho kaendi ma bende biro chiwo nyinge mondo mi wachak wang'e ni to en ng'ano. Los gi jogi mondo mi koro ifulnegi nyingi machiegni ahinya. Erokamano ahinya Nick. Kaka osewachono, asebedo ka e thuolo moro mokalo. Gi nyinga an Joan Patrobas, anyar Gwasi, Nyasaye nolosona dak e piny Karungu. An bende an gi ng'eyo matin e weche mag dak. Erokamano. Erokamano Joan, thuolo machielo mar biro kaendi mondo mi watwagie. Adwa ni mondo mi watwagie wachni nikech ji mang'eny oro ote kaendi to koro chopo kuma wadwa timo nonro ni to ote mabiro gi ka gichal mang'eny ahinya nyiso ni ji nigi chandruok machal. Dibed ni irwako wuoche mok mari? Dibed ni ng'ama idak godo ok en ng'at mane oyangni mondo mi ibedgo kose ng'ama iyudo ni endi inyalo mana loso kode dak maber kaluwore gi kaka thuolo nitiere? An gima ang'eyo ni nyalore mondo ng'ato odag gi ng'ama ok ng'etne. To ma timore nikech koso ng'eyo Nyasaye e sama ji pok okendore. Kaka asebedo ka an atemoga wacho ni weche gi duto mag dak, Kristo e wuon kwe. To ka ng'ato orwako Kristo e chunye, eka kwe nyalo yudore. Koro ji nokendo, jomoko nokendo ka ok ong'eyo Nyasaye. Koro miyo ne ginyalo kendo jogo ma ok ng'edegi kaka itemo wachono. E mano en adiera. Nyalore. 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 To e sama koro ng'ato osebedo ni koro okendo ng'ato ma ok en ng'etne, kata ukendo jogo eko ma bende samoro ok e kaka ne obedo onego bed ni bet, ang'o giri ma gin ranyisi ni ka to wabetie gima ok onego bed ni wabetie? Ranyisi ng'eny, ng'eny nikech chandruok ma ji bedogo e udi ka sama ji gwarore kaka iwachono gipogore gipogore. Jomoko gwarore e weche mag chode, jomoko gwarore ni ng'ato weche mag lil, jomoko gwarore gin weche mang'eny. Koro kata kwawuoyo kama, ng'ato ka ng'ato ong'eyo ang'eya ni anto machanda en ma. Kendo aneno ka en gima chanda kabisa ma ka jogi wuoyo kama to nyalo bedo ni nakendo ng'ama ok ng'etna. O gima timore, muma wacho ni dhako maber Nyasaye ema chiwo, dichuo maber Nyasaye ema chiwo. Koro kaka Nyasaye ema chiwo dhako maber kendo ema chiwo dichuo maber, ka Nyasaye ok ema nochiwoni, to inyalo kendo ng'at ma ok ng'etni kata dichuo ma ok ng'etni. To gwaruok ma gik makelo gwaruok to ng'eny, ng'eny nikech gik maricho te kelo gwaruok. Adwa ni mondo ilose e sama pok ji okawore. En ang'o ma kata gin ang'o giri ma onego ong'i mondo mi ing'e ni ng'ama adwa tedone ni chal ni en ng'ama jakora. Koro inyalo puonjo joma tindo mapok okawore. Nikech ng'ama osekawore gi wadgi koro ing'e ni koro en too late kaka dang' iwachne ni koro were gi ng'ani, ng'ani ok en ng'etni onge. E seche ma iloso kata gi ji kata e kanisa ni kacha chande ma idwa mondo mi koro ng'ane gi ng'ane ji oyudre okendre. En ang'o monego bed ni ging'iyo mondo ging'e ni gin joma owinjore mondo odagi? Mano penjo maber. Kaka asewacho ni muma owacho ni dhako maber Nyasaye ema chiwo, dichuo maber Nyasaye ema chiwo. Jogi nyaka lam Nyasaye, nyaka puonjgi ni kidwa kendo to nyaka ilam Nyasaye mondo Nyasaye ema omiyi dhako. Ji mang'eny yiero gi sura to kod tim ng'ato e seche monene no. To en adieri ni seche miromo gi nyako kidwa kende kata wuoyi kadwa kendi, ok inyal nyiso kido marach e sechego. To kata kobedo ni jomoko onyiso to e yo moro mabet mariek. Ok inyal nyisori anyisa timni marach cha to ok inyal golo agola nikech ing'e ni seche moko nyalo miyo ng'ano weyi. Koro nyako temo pando kite, dichuo be temo pando kite. Ma emomiyo kidwaro nyako kikwayo Nyasaye to Nyasaye ema nyalo miyi nyako maber nikech Nyasaye to ong'eyo chuny ng'ato. Koro yiero gi sura ni, kane wan e skul kucho to ne wandiko weche moko ni A ochung' kar Ackson, B beautiful, C character, D discipline. Koro wechegi ng'ato ng'iyogi physically kama koneno ng'ato. Lakini gima nie chuny ng'ani ma koro kite marach ma Satan noketo kuome ka Nyasaye nosechwe i min-gi to ok inyal neno koluwo weche ma ji ng'iyogo. E surano ok inyal neno. Ji mang'eny osekendo nyiri mabecho kabisa to giseywak ma gi regret. Jaber jaula. Jaber jaula. Joluo nogo ngero Puothe be kamano, kar tin. ing'eyo. Puothe bende tin. En odhi togo mana matin to oduogo Kama. nikech ojaber. To o, mano e gima kelowa e weche mang'eny ahinya nikech gimoro ing'iyo gi tiende, nonro mar gimoro ichako gi tiende. Kapo nono ni e dak kaendi, bed ni ji okawo thuolo mowinjore mondo mi otim gik miwacho. Wacho ni A en for action. Be beautiful. B nyaka obed ni en nyako ma beautiful. Eh? C en Character. character, timne. Ae koro D en discipline. Mano koro nyaka obed ni en jaluor. Kamano. Magi gik ma ji ng'iyo. Koro achiel achiel kuom magi ka onge to gino pok odonjo. Uh-uh. Atemo wacho niya, mano kaka ji yiero. Kaka wuoyi yiero nyako, kata kaka nyako yiero wuoyi. To mano ni oko mar dwach Nyasaye. Nikech Nyasaye to ong'eyo chuny ng'ato gi timne marach ma in ikia ma kinye ka notuchgo mane obuogi cha, Nyasaye ong'eyo. Koro ka ng'ato nyalo lamo Nyasaye, kaka ipenjo ni to koro kaka kanisa watimo nang'o? Wan wapuonjo ng'ato niya, luor Nyasaye. Nikech Nyasaye be ka ok iluoro to ok onyal miyi gima ber. Nyasaye chal achala kaka wan parents kod nyithindwa. Nyathini ma kata inyise gimoro ok odew, ing'e ni ok inyal miye gima ber. Be seche moko kijok to kata gima nonego itimne inyalo we timone nikech ok owinji. Koro ka wapuonjo nyako luoro Nyasaye, wapuonjo wuoyi luoro Nyasaye, kaeto kolamo Nyasaye ka koro okwayo Nyasaye nyako maber, okwayo Nyasaye wuoyi maber to Nyasaye miye. Chieng' cha ne watemo loso matin kuom ng'eyo Nyasaye. Ji mang'eny wacho ni ong'eyo Nyasaye, lakini nitie ng'eyo Nyasaye kod luoro Nyasaye. Luoro Nyasaye en timo timne. Koro ineno nyako kidwa kendi, ka gin agina osiep, gisekendore. Kend ma moko chakore sa adek to sa apar gachiel ji ji owere. Gi mano gisechako achaka mang'eny kabisa. Mano chode. En ena chode kabisa nikech ng'ani ok chiegi. Donge ng'ato osedwaro ga nyako ma giko to ok okende. To samoro bedo to osebedo kode. Donge obedo gi chi ng'ato. Koro wach Nyasaye ema nolal ma koro inyalo puonj adiera ma ng'ama nyaka oritre ka en ei kanisa. Kata obiro e kanisa, kanisa en kar joricho. Ng'ato biro e kanisa karach. To sama osebiro korachni, obiro mondo jotich Nyasaye mani kanyo opuonje koro bedo ng'ama ber. Koro nyako kobiro e kanisa, onyalo biro ka en ng'ama nyo mako osiepe, mako osiepe. To ka koro obiro, nyaka puonje ni koro magi nyaka iwe nikech ma chode. Ji duto mibedo go gi, gin chuogi. Wuoyi be nyaka penji, nyiri duto mibedo go gi gin mondi. Koro nyiso ni in be itimo tim chode. Ji mang'eny paro ni ng'ama osekendi kata ng'ama osekendo ema kowuok oko to ni mano chudo. Korka wuoyi gi nyako ka To mano sawa. to mano sawa nikech jogi ni thuolo. Hapana. Mano be ok mano ok onego bed ni bedo kamano. Ok onego bed ni bedo kamano, mano chode. Mana kaka asepimono, winjore maler ni to donge itimo osiep gi ng'ama be ok ibi kendo kata wuoyi ma ok bi kendo. Ng'enyne mana kaka en. Donge kaka en. To koro ka ne ok en chiegi ok en chuori, donge ineno ka mano ne en chode. To donge iwacho ga ni ber ma mondo mi igo kogno. Oh, mano timore nikech kaka natemo wacho chien cha. Itiyo gi A, B, C, D cha. Iyiero gi wang'i ma oko. Nikech pok dirom gi ng'ato mokwongo ahinya ni to ni ng'ama iromo go ni midwa mondo mi kendi. Donge be samoro iboyudo ni eh ma to nawe ni ber to aneno ka kite ni ok berna ateme kama chielo. Mano bedo kamano nikech iyiero, iyiero, in ema iyiero. To ka Nyasaye ema yieroni, Nyasaye ok nyal yieroni gima rach. To koro ma ji te ok dhi e kanisa ni, ng'eny ji ok dhi e kanisa, ng'eny ji kia gik miwachogi, to dak medo mana kethore, Joan. Gini ema dwa mondo walosie. Ere kaka tang' kony nikech yiero mar kanisa wacho ni yo maber, ji odhi e kanisa ong'e Nyasaye mondo mi yiero mari obed ni en yiero ma Nyasaye motele. To koro sama bende ji to kendre nikech kend to chuno achuna ji biro kendre. To ng'eny gi bende onge e weche mag kanisa gi. Koro ng'ama puonjgi onge, ng'ama gagi onge. Iyudo ka koro keny mang'eny, iyudo ka divorce ng'eny moloyo sani weddings manitiere. En ang'o? Nikech ma nyiso ni gimoro rach. Emomiyo napenjo ni to be ng'ama idak go ni ng'ama onego bed ni idak go? Koro itemo penjo ni koro joma ok dhi e kanisa gi kata joma ok ong'eyo wach mawacho ni giti inyalo konygi nang'o? Gin to ere kama gikonyore? Nick gima ber itiyone. Gima ber sani, wawuoyo sani, joma ne joma pok okendore mawinjowa, koro dang' wawach ni gin ema gin gi advantage maberie moloyo. To ng'ama winjowa sani no be ibiro yudo ni ok bi kawo wach mwawachoni moti motigo. Samoro sama wawuoyoni, nyako moro nitie moseyiero, dichuo moro nitie moseyiero. Kowinjo gima wawachoni, to chunye nyise ni dang' achak alam Nyasaye to kopo ni okwera kaka awinjo kahero nyakoni, kaka awinjo kahero wuoyini. To o, Nyasaye wacho ni e muma ni aketo yore ariyo e nyimi, ber gi rach, lakini yiero to mari. Koro ka ng'ato oyiero ni en ok odhi kanisa, en nyaka okend akenda kamano, to koro nyaka oikre ne gimoro amora monyalo romogo. Koro pok iduoko kama dwarore mondo iduoki. Joma ng'eny mok odhi e kanisa mok nyal chopo kanyo gi. Wach ni joma osekendre sani. Joan, kaka in be in sani donge nosekendi. Koro joma nie dak to dak koro ok en dak makare nikech ji ne ok otimo yiero maber. Kata gima iwacho Nyasaye ne ok oyiero negi. Bas, jogi otim nang'o nikech an gima duong'na kabisa. Joma osedak. Gima duong'na kabisa ni mondo kik keny kethre. E, ok e, e nyim Nyasaye ok, ok en mor ma Nyasaye neno ka keny ma ji oseriwre kethore. Nikech keny en dwaro mar Nyasaye. Sama koro keny kethore no, nyiso ni Nyasaye ok mor. Joma nie keny ma koro keny gi kethore sani, onego otim nang'o Joan? Nikech gini to medore. To kaka kinde medo dhi, wadhi bedo ni koro waonge gi gima iluongo ni marriage. E higni 20 mabiro, dhano ok biga kendre. Ibiro bedo contract kata obedo walo manono ae ji koro weni koro ji ok oketo commitment e kind. En adieri nikech kata sani aromo gi ji mang'eny ma ng'ato wacho ni en ok odwar kend to pok nokende. To kipenje ni to in mapok nokendi ni ang'o ok idwar kend? Opimoni gimoro moseneno kotimore ne nyamin gi, gimoro moseneno kotimore ne friend ne moro. Koro kaka iwachono en adieri. Kuom joma pok okendore to wasewacho ni ka ginyalo winjo ni kare ber mondo giluor Nyasaye mondo gikwa Nyasaye joma gikendo, sawa ka ng'ama nyalo winjo. To kuom joma osekendore, mana kaka iwachono, chieng' cha be nawacho kamano, ni adier onge ng'ama mor kokendo ko expect ni kendni biro kethore, onge. Ne wayudo ni ka ji osedak to jasigu satan biro. to en ema koro oketho dagni. Lakini kata ng'ama ikendo gi ng'ama kendo, onge ng'ama dwaro ma expect ni chieng' moro dagni okethre mbele. Bro kethre. En adieri kaka iwachono ni rach ne Nyasaye to be ok Nyasaye kende, jogi be, ji ariyogi be. Nikech nyako kowe wuoyi, kikwano kendo nochak odhi otedo kama chielo, ok en nying maber. Kata bed ni jomoko to chunygi nyalo dhil adhila. Osewecho. Osewecho. Gino bede, bedo kuomi. Mi mhm. kata koro ng'atche mane rach, mm. to in oyudi ni isewecho. Mm -hmm. Iwinjo ka penjo biro e wi ji. Mm. Ni to nyako midwa kendoni, kuma noaye to noaye nang'o? Wuoyi ma, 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 ma koro idwa kendoni, mm. to nyako mane osekendo mane owecha to nang'o? Adieri gin gik mabiro mopogore opogore, giricho ok gibeyo. Gima ng'ato nyalo timo, joma osedak to o satan obiro e dak gini kendo koro dwa ketho. An chieng' cha natimo nenda. Kane ayudo wach Nyasaye to ayudo ni chode dhi kethona dak, nayie awinjo to aweyo chode no. Nokonya. Koro solution en mana ng'iyo gima ketho dagni. Chieng' cha nwatemo wacho ni gima miyo dak kethore en ni wachni ng'at achiel osefwenyo gima rach ma wadgi timo. To kitimo kitemo kete piny gi wachni to ok oyie. Sama ok oyie ok olokre. Ber mondo kata itamri nikech ing'e ni kiyie to biro kelo chwanyruok lakini ilokri e wachno. King'eyo ni nyawadwa ni osefwenyo gima atimoni kendo gini rachne. Koro mano ema nyalo konyo kuom joma osedak. Ka ng'ato ok nyal dok chien malokre e gima rach motimo ma nyawadgi osefwenyo to nyise, chieng' cha nawacho ni dagno nyaka okethre. To koro ng'ama duong' nek. Ing'e ni an tawacho niya, dak to kethore aketha nikech joma odak gi oyie mondo dak gi ni okethre. Yeah. Ka in ng'ama duong', winj anyisi wamo ibiro winjo point ni. Ji mang'eny ok oyie. E, e, iwacho maber ni sama ji chako, eh. ng'ama oyie mondo dakne odhi obed ni biro kethore e nyime kacha to onge. Yes. Kendo ichako iwacho kaendi ni jogi ema oyie mondo dakgi okethre. Wamiyi reason. Pok awacho reason. Ang'o momiyo eh, dong koro mano chal gima koro weche ni tuomore. Mm -mm. Onge kama osetuomore. Chike chike itiwinji. Mm. Gimomiyo jogi ema biro yie mondo dagni okethre. Onge dak mana aseneno ka gima rach obire ma ng'ato ochiwo achiwa niya, nyar wegi kawuono aweyi oriti. Kapok okawo nyakoni mobedogo piny, monyise ni ma gi ma itimo to ok ber lokri. Onge. The same to dichuo be. Onge chieng' ma ng'ama miyo nyalo chiew gokinyi to koni ne wakendore kodi, wasedak higni abich. To gima koro ayudo kuomi nyaka nachak somi kwachako dak nyaka sani, oriti. Ok, pok notimore. Gini jogi bedo piny. Ma e reason mane awacho. Owuoyo kodi, nyar wegi, asefwenyo ni in gi kona kona moko. Ang'ama duong'. Kata in do penjri ane ni midagi ni, dang' awuo awuoya. Joluo nogo ngero ni iro ok dung' kama mach ok lielie. An ilokri. Awuoyoni kama wachni bi nyalo miyo wawere. Iwinjo kama natemo wacho? To in be ing'ama duong'. Ka ng'ato wuoyoni kamano, kata dibed ng'ama ichieno manade, to in bende nisedak. Kato gima ji ok ong'eyo ni, ni chuo chalre, mon chalre. Kanyo be satan oumo pach ji kabisa. Chuo chalre mon chalre nade? Ka, ka, ka osekendi to dichuo moro dwari ma koro dwa miyo dakni ni kethre. Ni to chunyi nyisi ni, ni, ni dichuo ma koro dwari ni, ni ber malo churi ni. Mano chuny ma wuondo ji. Kendo de ni thuolo nitie ma ji nyalo wuoyogo e mesa kama, diwinjo ka ji mang'eny owacho ni awacho adier. Nikech nitie mon mosewe chuogi ka giparo ni chuogi go richo, paro mawuondo ji mar jachien no. To ka gidhi gikendo ne mo, gitedo ne chuo mamoko, to giduogo giwacho ni kata chuore mane oweyo cha ne ber maloma. Iwacho ni onge kama ber. Onge kama ber. Koro mano be gima de ng'ato nyalo fwenyo ng'ama osetedo ma en nyako kata dichuo mosekendo do nyalo fwenyo ni mon chalre. In gima ditimo, ditemo wuoyo gi mari ni e gima rach motimo ni. To ka ok onyal lokore ni to en ng'ama be kanisa ok odhi, wach Nyasaye no be okia, dagni nyaka kethre. Koro kae mana temo wacho nitie jomoko ma dak gi kethore nikech hero gi giwegi. Ing'ama duong', ka ng'ato oseneno gimoro marach to okweri, ok iwinji. Ka ok kamano to in gi jachien, ichieni. Jochiende mathuru maketho ne ji dak oluwi. Ochuno ni nyaka gikethni. Jochiende moko nitie maketho ne ji dak. Eh, to dak jachien. Ketho nying jachien nono. Hapana. Moko nitie mag mag oledhi manono ma ng'ato dhi e gik moko mag onyo yiem ma ka ng'ato timo tiwe ni ng'ani endi en ng'ama wiye rach. Ok inyal wacho ni jachien. Jachien mane ma in jachien ni en ochieni achiena kaendi maonge ng'ama fwenye dalau kata ni en ochieni. Kata in kama idake ni ji kia ni gini chieni. Ang'e tamo jachien to nitie nitie moko motudre gi tonde mag mier. To ok ni koro ni dok kaw nying jachien tiole richo te. Moko nitie ma ng'ato timo atima by choice gi odhianji ni odwa mondo mi otim ae mondo mi koro ang' notim ang'o. Ineno? Kata timo ni ng'ane geri timo. Kata timo nikech koro adwa nyalo ng'ane. Moko nitie mok jachien luonge nyinge Joan. Un ketho nyinge jachien. Un joma lemo jachien ukawo ubawo kuome nyaka makosa moko mage. Ok ni an a support jachien, lakini moko nitiere mago yuma. Ng'ato timo nikech oneno eh mine mwan go e chama ka timo. Kata dichuo moro timo nikech ni osiepna mometho go ka timoga. Iwinjo? Koro magi gin agina peer pressure. But gima duong' en ni iwacho ni kaendi en loso. Kiseneno makosa mantie to ulose. Tiloso iye. Mano iwacho maber. Nyiki neno. O, Nyasaye nochwe dhano e kite. Mano kata in bidhi kanisa, isesomo kata isewinjo. Owacho ni koro we wachwe dhano e kido machal kodwa. Koro kit dhano wang'e ni kit Nyasaye. To kit Nyasaye nigi gik maricho ma koro ketho dakgi. Onge. Satan ema nobiro to wuondo dhano ka Nyasaye osechwe dhano e kite to dhano noyiene. Kaka natemo wacho ni Satan ng'ato yiene to odonjo e ngimane kata e dakne to oketho. Koro bed king'eyo Nick ni gik maricho te Satan ema timo. Onge ng'at manyalo timo gimoro miwacho ni kanyo Satan onge, hapana. En ema en e wuon gik maricho te. Koro o operate kuom ji. En ema otiyo gi ng'ato ang'ata matimo gimoro amora miluongo ni gima rach. Ee. Onge Koro- kama ni ok nyal luonge e nyinge. En e wuon gik maricho. Koro ka wadhi ka wachiegni dhi e yueyo, iwacho ni koro mondo mi ng'ato ofweny ni mae ng'etne mane entiere godo. Nyaka gibed ma ka, ka richo nitie to giloso to gidoyo to gi, ji dok e wang'e kose en nang'o nikech mano en penjo maduong' mana adwaro mondo apenji. Ka bende ji modak e, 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 e gweng' kama untie kata gweng'u karungu kama ukendie sani. King'iyo gwenge magu mantie dalau kanyo. Ineno ka mon gi chwo modak kanyogo e kaka Nyasaye dwa mondo mi gidagi ma nikech iwacho ga ni ng'ato koyudo ng'etne to yudo gima ber moloyo. Donge muma wacho niya, ng'ama oyudo dhako en ng'ama oyudo gima ber. Hap Nyasaye. Kendo oyudo hap Nyasaye. Mano Donge? ngeche. Ee, mano nitiere ngeche. E seche ma koro magi eki timore, king'iyo kichung' kamoro ni ing'iyo piny, mano ok e gima timre. Koro iwacho ni jachien ema kelo gigi. To jachien ni odwa tawala nyaka karang'o nikech koro marriages mang'eny dhi ka mukore. Ka gisemukore kama nyithindo neno ni kara onge tiende mondo ji obed gi marriage. Nyithindo ma koro dongo ka gi be ong'e ni ah, gima lich ei dak ni be onge. En mana ni kara wabi watem, wawe, watem, wawe. Koro ang' wecho wecho cha koro donjo ni koro tinde ji wecho ga awecha to ji dhi. Ikelo point moro maber kabisa manene e iye ka to ne awuoyo ka aluore matin to ichak ipare. O, ka ji osedak kae to kaka ibiro ng'eyo ni ma ne ok en ng'etni kaka inyalo ng'eyo ni ma ne ok en ng'etni ma Nyasaye omiyi en ni gima rach motimo kikwere ok odog chien. Onyalo Otama. otama kabisa. Mano biro nyisi ni nyako ni ne ok en ng'etna, dichuogni ne ok en ng'etna. Ok ok olokre. Bas, En koro eka ng'ama iduoka. lalamika kabisa. Koro eka jogo koro iwacho wach monego bed ni jo jogi winjo. Okay, erokamano. Mano e kama koro oyudo bed ni ikelo nikech koro koro ikelo tiende. Watemo ng'eyo ni to ang'o ma nyiso ni gini ng'ani ok en ng'ama onego bed ni adak godo. Ochako kele maber, wadwa ni wadhi e yueyo. Kama imule no adwa ni mondo kwaduogo to kanyo ema ichako ipudhe godo. Kik idhi mabor. Be ng'ama idak godo endo kilosogo bende winjo wach kose wiye otimo tama, en ng'ama toke tek, wang'e okolo kudho kendo bende en ng'ano endo ma odhil ka bam japidi mosepiro nyathi ma koro ool ma kata koro nyathi koro oywak to koro bam japidi oseng'iyo ang'iya gi, gi, gi ting'o nyathi. Nitiere gik machal kamago kuom ji. Ae koro ikawo jachien, ikawo timiene. Koro jachien en ma ji yudo ga ni ji kae kama yot kadho go ni jachien nokwala, jachien nowuonda. Kata kama jachien ne onge. En dak achana kik idhi mabor waduogo wan gi Joan Patrobas kaendi ma mondo mi olernwa weche gi eki aching' e chenro ni. Machiegni kendo maendi en okang' mar ariyo mar dak achana kawuono ni endi ka wantie kaendi gi jahocho jalony kendo ng'ama miyo. Isebedo gi nyikwayi? Podi. Oh, en ng'ama miyo, en ng'ama nigi nyithinde, en gi ode. Emomiyo wadwaro ni mondo joma biro loso e dak achana kaendi ok wakel ng'ano endo ma ok ni kare. Wadwaro ni wakelo ng'ano endo ma nitiere gi example maber ma inyalo som kuome, ok kamano? Emomiyo wan gi Joan kaendi kawuono ka waloso e wach ma bende idak gi ng'ano mowinjore ni mondo mi idaggo kaka jaodi. Be idak gi ng'etni? Kose in idak adaka gi ng'et ng'ato to koro iwacho ni mano e ng'etni, in ikia ni en ng'etni, be ikia kod en mari kod ok en mari, be ikia kata ni in kanye. Magi te gin gik manitie. Samoro be nitie joma be okende iye ka, okia kata ni okende, okia kata ni en ng'a, en ji ni ania iye ka. Tek ni uchiew gokinyi, udonje ua e ot, godhiambo uduogo e ot. Magi te gin gik manitiere. Nikech e seche ma ji odak nitie gik mang'eny ahinya manyiso ni ma en dhako gi dichuo. Ok en donjo e ot to giwuok e ot kanyakla. Koro iwacho ni achiel kuom gigo eko manyiso ni ma ok en ng'et ng'ato, en ng'ama kata kiloso godo to otimo tama. Ok owinj wach. Ok owinji, ok olokre, ok odog chien. Eh. Biro nyisi ni nyalo bedo ni nakendo ng'ama ok ng'etna. Ok olokre. Ka en dichuo to wiye koro osuore mok odwa winjo gimoro. Ndalo matin kende emineno ka gima owuondore ni ne ober. To bende kata ndalo mowuondorego, opondo aponda. To bang'e matin no tipo mana ka wache. Kaeto en mana ng'ama lalamika mang'eny, kata kiwuoyo kode, ok ine ka otur. Ing'eni kiwuoyo gi ng'ato kikwere wach moro, kotur ei chunye kineno ka wachni owinjo, ineno. Turni onego bed ni ng'a dhako ema tur koso ng'a dichuo? Ji, ji te onego bed ni tur. Nyaka joma chuo. Eh, kikoso kata In, ibed in, ng'ama dichuo. in jaodi nyisi ga ni sorry. Eh, onyisa. Awinjo ka ji wacho ni ng'ama dichuo tek mondo Ai. owach sorry. Tek kama tek kama idwa nyiedhe mbura. In ok iwachi? Hmm? In ok iwach sorry? Ah, donge an awacho anto awacho. Okay, mano ber. An donge ang'e dak achana. Da wuori. Ang'e dak achana. To ng'eny chuo wacho ni my dear I'm sorry. Gino chalo nyiedho pusi, ok inyal. Ng'ama dichuo fadhali koro odhi onyiewni mana nanga okelni mondo omorgo chunyi. To wacho ni I'm sorry to ok onyal wacho. E, mano e achiel kuom ranyisi ni ng'ano ok ng'etni no. To Joana kapo ni akoso ni tadhi anyiewni law, anyiewni kata saa ma jaber aina mirwako no. Donge mano donge i appreciate? Koso to, to, to kanyisi ni ah, ni my dear I'm sorry to koro aling' aling'a akoro wang'a ere, ere maber ni kaka ng'ama dhako? Nick gimoro ka gimoro nigi o, o, s- wakati ne, sane kod kaka owinjore otime. Kwani kinyisa sorry to king'iewona sa to nyiso ni ok onego inyisa sorry. Kikosona, gima dware kanyo en sorry ok sa. Koro kata ka sa to sindikiza sorry. To sorry no. Imiyi ariyo nang'o? Tiende ni sorry no en gima ka ng'ato okoso to onego okwa ng'uono. Koro en gima owinjore ni kanyo e kama odonje. Ok akwa ng'uono gi rinda moro maber adhi atwang'oni. Mano sawa to sindikiza sorry no makata kibiro tiwacho niya ang'iewni rindani kuom makosa mane atimoni wena agonigo sorry. Ok ni kel akela rindani. Koro ikawo ariyo in. In ikawo ariyo, ikawo sorry tikawo law manyiewo. Mano mano Donge iwacho ni law ni igogo sorry. Eh, Tiende ah, ni law eh. e sorry. Chuo mo- Wanyalo wacho kamano. chuo timoga ng'eny ng'eny chuo timo kamano oseng'e gima idwaro ong'e ni ah chiega ni ka kochwanyore to atimne kamaendi chunye bro loro obro obro ng'e ni mano endo Eso en ago sorry. sorry Bas, mana kaka iwachono, kamano in chiegi nyalo yie kamano to sawa. Lakini an gima ang'eyo kikora. To kata kikelo law to ok iwacho sorry no to ang'e ni nitie gima pok itimo. Ah, Wiya ok mano- owilgo. mano kare Koro, idwaro mang'eny mano Ini to ma- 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 mano pogruok. ma- ma- mano kare ija mahati idwa mang'eny We, wa, Ah, to to- to ka koro ka koro kiny ka kiny an aketi mana gi sorry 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 to kata sa tamre nyiewni mano ema yotni ng'ama go sorry ok nyal tamore ng'iewo sa. Igeni point moro awacho chien kacha to kik iwe ober kabisa mondo joma chuo owinje. Ah, ah, ema- Niya, eh, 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 ng'ama ok go sorry obed miyo ma kokoso ne dichuo okoso to kine koduogo ogo, ogo sorry. Mano achiel kuom ranyisi maduong' ni ng'ani ok ng'etni. Kik wiyi wil gi point no. O, dichuo bende the same. Koro kaka niwacho ni moko tek negi kia ni ka nyiedho mbura, gimoro kabila no miwacho no. Mano kaka tek neno ka nyiedho mbura. wan joma chuo Eh, ng'enyne eh, e kaka nyiso ni samoro ne ok en ng'et nyakono. Koro ng'ama go sorry Ng'iewo gimoro koro yotne moloyo. Yani ng'ama type ng'ama dichuo Ma kwa ng'uono. Yes. Ng'iewo ni gimoro no koro yotne. Ng'ama be iwacho ni gone sorry tek cha. Gik mang'eny be morache. Kata mana kuom ng'iewo gimoro no kaka itemo wacho ni dongo ok ago sorry to adhi ang'iew gimoro no. Mano be tek kuome. Labda nikech kanyo in ionge gi experience ok onego iwuoye nikech in igo sorry. Koro idhi wacho awacha pachi. Koro ikawo idhura kuom josori. Aketi kuom josori. Onge wach. Go sorry nyalo winja. Koro mago e gik manyiso ni dak ma un go ni ok en dak ma idak gi ng'ano endo ma owinjore ni ne onego bed ni idak go. Ikwere ok odog chien. Ikwere ok owinji. Kendo ng'ama ng'ano kikwere koko omedo. Koro eka omedo. Ng'eni ji joma dongo ka udak to ng'ato timo marach. Kuom ranyisi we wakaw ranyisi kod tedo kata lil. Magi gik ma important e dak te. Akia ni gito to mbona ok ija gine ga. Chieng' moro bi ka ka topic mar lil. To wawuoyo kaka lil chalo. To kod kaka lil chido chuny ng'ato. Ok anyal loso e lil e dak achana kaendi to nitie ng'ama dwa mondo obed molil to nie dak. In, in, Donge dak dak achana ka donge iwacho ni ni upuonjo ji Eh. kaka ginyalo dak maber. Donge kamano. To lil en achiel kuom gik maketho dak. Tedo lil no en ajisa en achiel kuom gik maketho dak. lil, lil ni. Eh. Donge be en ranyisi ni ma ok en ng'itni. To- Yani wawacho main point. Dong obe en main point nikech dong lil kae to kadwa ni walose nikech ere kata ang' ibed ng'ama olil. We we anyisi Nick. Molo kama miyo tang' ibed molil nadi Mrs. Pat Roberts to ing'e maber ni ler cleanliness is next to godliness. We anyisi E seche gimomiyo ma ok en koro main point. Ka miyo ni lil to inyise inyise tineno ka otemo mondo obed maler. Be ranyisi mana adwa kelo. Ni ng'ama ng'etni ibiro neno kikwere gima rach. Ineno kotemo kata kapok otime e kiwango mane idwaro. Lakini kata in iwuon ibiro neno ni adier nyar wegini gima nyise ni otemo en ana ni nong'ama lil kata en ana ni ong'ama chalo kama. To ka koro dagi lokre lil ne ni. Nikech nitie moko bende ogo ndiro ma kata nyise ni eh, en olil ma gigi olil ma sende ne olil. Ochwanyore. To ochwanyore. Ochwanyore nade? Yani kinyise ochwanyore. Achopo mana gima ne iwacho no. Ochwanyore kata gini otame. Kata gini otame ok onyal lokore. O nawacho ni niya magi puonj maber kikelo kata ok ine importance margi. Ng'e ni ng'ama olil kia nolil. Gadieri. Ng'ama lil kia nolil Nick. Apenji En onge nolil. Apenji Joan. In kichiew gokinyi miyudo ka wang'i omuonre chalo wang' ong'er. Ikia ni wang'i nolil. Idhi luoki. We anyisi gi ranyisi mondo iwinji. Gimomiyo en adieri ni ng'ama lil kia ni lil. Ang'o momiyo kinyise nolil to ochwanyore? Nikech ka gima nang'eyo tanyise nyisa ni aa yawa kanyo tiwacho adieri wuod wegi gima iwacho na anbe nanene. En mana nitie gima ne kama kama mondo alose. To sama achwanyora nyiso ni aneno ni hanga. Kihanga nyiso ni gicho ok ane. Ng'ama olil kia nolil. Dhako molil is no. To keri kar lil no kik ibudhi ahinya nikech kik wiyi wil gi topic be mane wadhi. Ah, topic ang'eyo. Wacho ni donge magi apenjo ni lil mana masasa ahinya ni nyiso ni ma be ok ng'etni. Donge? Awacho Dhako niya, moruko aruka ma en oruko ma en en sende ne lwang'ni goye bo. En ode kaka idonje, nyathi pampas mag nyathi kaka nogol gokinyi mage manitiere pok oywe ot, en owuon pok oluokre, wiye chalo bungu aringa. En ng'at ma ok inyal konyo gi yo moro amora. Nick nwawacho niya, Ma- wiyi owe wiyi. Wiyi ok ema wacho Ranyisi ni gimomiyo wiyi. mano ok ng'etni, donge mano nyaka mano ok en Ne ng'etni. wawacho niya. Samoro iwuod wegi ma bende ondiso law, ng'ama goni kata law no onge. Komiel kimiye law no luoki, miguo. Ne wawacho niya, gima nyiso ni ng'ato ok ng'etni en ni kwere to ok olokre. Kik wiyi wil gi kanyo. Mano gima ne wawacho ka. Kendo en point maber kabisa. Ni gima biro nyisi ni ng'ato ok ng'etni, otimo marach, tikwere to ok olokre. To lil mwa iwuoye kani, awacho niya, ka en ng'at minyalo rekebisha e lilni, monyalo kata nyisi ni yawa, wan nondiknwa jatich. Jomoko nyalo wacho kamano. Adier, ne ok waloso, puonja apuonja. Donge ineno ka ng'ani yie? Koro ing'e ni kiketo ni ni lilni, be en ranyisi ni ma ok ng'etni, to ichalo ng'ama wacho ni nego point mane wasewacho ni gima nyiso ni ng'ani ok ng'etni, otimo marach to ok olokre. Inego point no. Ok andeng point no. Amedo mana jiwe kapenjo ni to ka koro olil ahinya mosasa, ma masasa. Ing'e ng'ama olil madum odum suk lula. Eh, suk lula. Pok nawinjo. Ing'e ing'e Mano tiende ang'o? Suk lula gima dum suk lula. Obende en dhano, mhm. obende owuon owuon ok oler, obende odum suk lula no. Gige bende kotimo olil, ojamuguo gi dholuo. Koro mae bende apani nyaka ikete ranyisi mare maendi ok en ok en ng'etni nikech ng'ama luokni kata lawi moro mondo ogo pas maler mondo irwak kaka wuon ng'ane onge. Nyithinde bende kata luoko nyathi athiya miluoko ni mondo ude nyathi kata tiende gi ket kama sia tiend nyathi obed maler onge. Tiend nyathi ogolo mana kagakla. Nick ngero moro wacho niya, kosa ok en kosa, kurudia kosa ndio kosa. Ngero moro wacho kamano. Ah, Tiende niya, mon moko lil uh, Joan. In ina kare. Kata chuo moko bende molil, mano to gima nyaka wawach. In kare. To ka ng'ani oyie mondo opuonje mondo obed maber, donge ber? Ka kata de en miyo to Chutho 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 onego bed ni nyaka ipuonjo kanye bedo maler. Donge onego bed ni ipuonje e odgi. To ka min gi be ne ok ler Nick, dong nitie nyiri mm. ma min gi mano onego puonje ni be ne ok ler. En kochiew gokinyi ginyalo chiemo kama uchafu no nitie mm. to chako dongo kamano ko nyathi. Ng'e ni kik wi wil ni ni jomipuonjo sani gi e mine. Mine nochako bedo chien dewa mamoko in be nok ineno kata dau moro mano be ne miyo koro ka ng'ato bende ne lil en miyo to nolil ng'ama lil ok nyal puonjo nyare ler kaka nawachoni ni ng'ama lil kia nolil bo kia ni lil norach koro ma emomiyo awacho niya gigi tim kama e dak achana ka Koro an mondo koro chieng' moro an ma koro apuonji ne nyare bedo maler e ot. To kara ang'o momiyo uloso dak achana donge ulosogi ni mondo nyakono mok lerno kata un jodak achana gi mondo upuonje koro mana koni ni chieng' moro wakel akela topic mar lil no kende kaka lil no chalo e sitting room ka e jikon e bedroom e kama nade kaka nyako ni nyalo bedo maler in fact onyalo winjo onyalo winjo bobed abeda maler miwinj ka ji oroni message ka ni Nick erokamano To makia tedo. kata tedo Nikech nikech molil ni nyaka bed ni tedo bokia. tedo be ipuonjo aa ng'ato nyalo bedo abeda molil to tedo to ng'eyo Otedo ang'o? Gik motedo go dongo lil te. E, tedo gi ateda maber lil ere mag lil. Joan be ng'eni nitie chiemo moko okelni ng'ama okelo ni chiemo no king'iyo to chiemo no ok inyal kata chamo. Kata obedo ni otedo mamit machal nade. Ok emomiyo Omiyo nawacho affect ni nyaka lil tedo. no to ber To mondo be nitie moko be opuonji. ler ndi to kia kata tedo. Eh, Nja chamo nja chamo kuon moro kamoro ma ok berna. Eh, to mano koro ng'ano winji be. Kuono nok berna. Kowinji to ok ochak omiyi kuon kendo. Nachamo kuon kamoro mm. mok berna. To apenjo ni kachop kuma ng'ama miyo tedo tedo. Mm -hmm. Machop kuma nyalo tedo kata ne ji. Otedo kuon mok ok ochiek. An gima ang'eyo Nick Chieng' cha nawachoni ni puonjni kama obedo matek en wach misewacho cha. Ni wapuonjo joma ong'e Nyasaye gi joma ok ong'e Nyasaye. Ing'e ni king'e Nyasaye. Tedo ka be ing'e tipuonjo apuonja Nyasaye. jaodi. Tedo ka ing'e Nyasaye. Ah, yawa, kiwe atieki Tedo kiwinja. kuon ni ema penjo niya, tedo kuon akuona mitedo ma ng'ato rundo ni gi e, e, e sufuria ni. Kanyo be nyaka ng'e Nyasaye. Kama natemo wacho chalo kama. Ka in dichuo mong'e Nyasaye, in ni king'e Nyasaye. To miyo ma in go kia tedo. Ng'eyo Nyasaye ma in go cha biro keli e horuok mar puonje. Ibiro yie puonje. Koro an koro nitie jomoko. Koro koro koro, koro apuonje tedo obiro e, anyuome koro apuonje tedo kaka otedo kuon. Nik pok igo mbaka chuo mang'eny ahinya mopuonjo mondgi tedo. Nikech moko nokendo ka okendo nyako katin ma kata tedo maber pod okia. Mondo nyako mane ma tedo okia ikendo okia tedo. Kare mbaka no pok igo gi chuo weteni. Nitie chuo mang'eny mopuonjo chuo mondgi tedo kendo koro mondgi tedo maber kabisa. Joana be ing'e ni gimomiyo ng'ama dichuo biro kawo nyako en kit tedo ma samoro dhako ni tedo nego. Mano kende oromo dichuo wacho ni ma dhako mondo otedna ngimana. To kihero ng'ato donge be diwach niya nyako ni ahere kata Tihero ng'ama kia tedo tedo maber nade? anyalo puonje. Ihero ng'ama kia tedo nade? To ni kapok opuonji gimoro. Kar ihero ni ang'o? Eh, ihero- eh, Nikech gik ma ng'ato yudoga mokwongo ka ng'ere gi ng'ato gin gik moko kaka tedo, ler mar ng'ato. Ng'eni mago gik miromogo e wago kapok ing'e kata chuny ng'ato ma iye ni chal nade. Magi gik marwaki ir ng'ato. To ka entry points gi te ochachni, koni lil, koni ma kia tedo, koni bende nyako ma bende ma bende jwang'ore, kia kata eh, law be ok odonj kuome e yo mowinjore. Koro mago gin gik ma ema wacho niya, magi bende nyaka ikwan e sama ikwano gik mamiyo ji. To dong' mano point Odak gi joma gi jok mok ng'etne. Ineno point mikelo ni. Ma donge de wawuoyo kuom joma pok okendi gi joma pok okendo. Ema dwa nyiso weche miwachogi. Niya, ng'i nyakono e tedo, ng'iye e rwakruok ka be nanga ondise. Ting'e ni ma wawuoyo kuom ng'ama nosekendo gi ng'ama osetimre nade? Osekendi. Ok mano e ng'enyne point ma nikech ma dak achana te ni joma odak. Koro in, weche miwachogi te, donge e e ng'ani nokonenogi mogik ma ng'ani okendo. Koro kae lil ochakore iye ka. Sechego kor ka nanga ok one kondiso nyakoni, sechego ok oted maber. Donge ineno wachno ka, ka chalo kamano? Koro mano emomiyo nakoni niya, iwacho ni to koro, ere kaka ng'ato biro ng'eyo ni ma ok ng'etne? To wawacho niya, ibiro ng'eyo kaluwore ni itemo rekebisha e to ok orekebika, ok oyie, ok olokre, omedo mana dhi nyime gi wich teko. Haya, Wachak wawacho niya, ero nisekende, nitie weche moko madog chien ipuonje. In koro weche miwachogi te, to ero jogi nosekendore, kwani ne ok ginenogi koro ti wapenj jogi ni yawa. To in ma koro nyako ni complain ni lilno, lilno nok ineno. Bi ing'e sama nyako dhi romo gi wuoyi mohero kata dolil. Iseromo go kolil kata nyiri duto te mawuotho oko iseromo gi nyako molil. Tiende ni sechego oluokore maler, orwakore maler. Lakini kibiro kende ikete e ot, nyaka luok miwachono nyalo bedo ni koro to ok oluokre. Emomiyo nanyisi ni gigi king'e Nyasaye to en dok chien mondo ipuonj ng'ato. Luok bi koro odagi luokre. Eh, samoro kisekende to koro to nobiro ga iri koler mogo kata mana perfume. Minyalo kata penje ni to kare. Kare ni bet kamacha mana ni mondo aneni. To koro sani, koro gigi kinyalo dok chien tipuonj ng'ato to ber. To chwo moko mane wacho ni ok go sorry ka tek ka nyiedho mbura ka, to biro wacho ni an ok abi puonjo ng'ato. Dak tedo nonego puonje e odgi. Ler go donge kama kama kama. Koro kanyo to ok ing'e Nyasaye ketho. Puonje mokwongo. Awuoro kuma wadwa mondo oketwa wabed jopuonje mag college ne mondwa. To ng'ama dichuo tipuonjo ang'o? Ng'a dichuo be nitie ma bende samoro be ong'ama molil. Chuo gi be nitie e chwe dichuo be ma ema kojok ni lil. Mar chuo to ka dichuo osekendo to kolil to mano mano nie wi dhako. Nang'o? To donge en chuori, donge in mibiro loso ne lepe. Koro kowuok donge an gi right mar tame ni luokri koka iwuogi. Koseluokre tamiye lewni maler. Dichuo to ka lil, mano to part mar dhako. Kata korwako korwako lewni molil to osekendo, part no en mar dhako. Dhako ema oweye kamano. Dichuo be ikawo ne akawa o, gine mar nyithindo. En be en e line, dichuo e first born ni. Koro kawowa kaka nyithindo. E yo maber. Ukawowa unywandwa gi nyithindu. E yo maber. Mar lose cha. Koro dichuo to ka lil, kata orwako law ma ok ogo pas, gi wuoche, tiende ok ler, dichuri ok iluoke. En tiji. En tiji. Ok ikone ni kata ka olo pi e dendi matek ni, aluoki. Kata ka pi mang'ich ema ok idwar, amoro pi. To ka aluoke marwake. Iluoke, ikawe rie kode baf kaka nyathi. Inyise nang'o ni koro guom ka. Kamano. Kata kiketo ne stool to bed iluoke. To ng'ama miyo to ok inyal luoko. Ineno kanyo. Iluoko dichuo, iluoko dichuo kobet e stool. Yaani mano natemo pimo ni ng'ama dichuo to ka lil mine wetena to mano ni ewi ng'ama miyo. Lucy Adhis Marata mwalimu ma jaod mwalimu semerata kanyo iwinjo wechegi ikawo dichuo gi stool itere e baf to ichako rudho ne toke mano Mano giri, mano tichni. Mano siki. Mano siki. Koro Lucy Lucy Adhis Marata Nyaugenya wechegi apa ni iwinjo gi maber to ang'e ni inti nyako maler to e odi kanyo ka untie gi japuonj weche gi puonje bende e skul kamoro amora ma untiere dichuo ikawo gi stool idhi irudho gi pi e baf ae koro kowuok kanyo to itime nade iyueye gi towel ae imiyo borego Ya, donge ing'e ginene Kose gik nie mitimo- lesoni? gik mitimo te kiluoko ng'ato ma gik tieke marwake mano gima ji ong'eyo to ongima ngima ok otuo ee donge idwa ni obed maler mm. donge nidhi kacha mondo ilose mm -hmm. gik muma wacho ni dhako mariek mm. reso ode mofuwo ketho gi lwete owuon ing'e ni gik maketho dak an ng'ama miyo to gik ma, gik maketho dak ng'enygi ni kor joma mine ng'ama miyo koyie vumilia gima rach ma dichuo timo dagno nyaka oresi kata obed dichuo mager ka simba. Nikech onge ng'ama nyalo a kucho to chako gweyi. Onge. Nyaka okwong owachi awad. To awad modhi wachono, kaka idhi duoko wachno, kitur, emomiyo mwacho ni un mon, luoruru chwou. Un chwo heruru mondu. Ok inyal hero ng'ama ok oluori. Tiende ni mar mine ema bedo first. Kiluoro ng'ato, kobiro kogeri ni ibiro dok piny. Sama idok piny itieko geroni. Eh. Gimoro amora motimo marach, obe nochodo, kata mana chode ma, maketho ne mine udi. Donge ketho negi mana nikech gikia. Onego gitim nang'o? Wachnegi. Chom gi tir ka endi gi kamera ka. Erokamano. An koro we ng'iya, koro chom gi tir. Erokamano. Eh, eh, ere kaka onego bed ni itimo? Wadhi tieko chenro ni. E, gi joma mine. Gimomiyo ka churi chodo to dak ni biro kethore. Ng'ama dichuo ka chodo, mokwongo nyaka ing'e ni Satan ema tiyo gi ng'ato. Onge ng'ama nyalo hero mondo ochodi, onge. Kata iwinjo ka samoro iwacho ni, ni mano heche wuon ng'ane ochaya, mano heche gimotimono, ok heche. Satan ema odonjo kuome, dwa kethoni dak. King'ama miyo kineno gima chalo kama, vumilia, dog piny, weri kode kuom gima otimono, in lam Nyasaye. Kilamo Nyasaye ni Nyasaye golna dichuogni e chode, nikech ang'eyo ni Satan ema tiyo kode. Dichuogni wa wachode. To ka in bende koket sime piny kama, ema isiko king'iyo. Kodonjo late isiko kipenje. Obiro koni ni en ng'ama dichuo, onyalo nyuomo kata mon mang'eny. Onyalo nyisi kata ni osenyombo, ibiro timo nang'o? Koro ma miyo kata mana chode gima nyalo ketho dak ne ng'ama miyo moloyo weche te. Eri kata kuo. Ng'ato be ni kwalo to ok chodi, odak kodi. To ng'ama miyo be kofwenyo ni chuore chodo, koro kanyo weyi. Amiyo ushauri mine wetena, mana yudo kuom Nyasaye. Ni jachien ema donjo kuom ng'ato to tiyo kode. Ka ng'ama dichuo ineno ka chodo, kidwa tieko wachno, miyo mawinja, kaw wachni titem. Iduogna wach. Weri gi dichuogni e wach motimoni. We penje. Dichuo ing'eyo ni en kata mon mang'eny onyalo nyuomo yiene. In dhako ok inyal kendo kendo. Mikel dichuo moro modag e odni ni ambe koro akelo. To eto onyalo kelo nyako mobedgo kanyo mitedne mirwaki. Kendo mano chiege kitugo bogoyi. Koro Nyasaye nofwenyona ni mondo ilo wach machalo kama, weye. Ne Satan man kuome, we nene. To kiseneno ni Satan ema tiyo kode, to in ichak lamo ne Nyasaye. Oduogo oa ka chode me lipstick iyudo komiene, hage, lemne. Dhi mur chiemo miye. Nuo kanyo. Eh. Iyudo ka Pond's foundation owir Eh. omienre law marachar. Odung' perfume Odung' maonge perfume. oduka. Eh. Manyiso ni ma to noyudo kuom ng'ato. Gore, Weke gore kuome gi kwakment. kamano. Eh, aha. Kae to ilam ne Nyasaye. Puonja, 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 Kinyise puonja. ni karibu karibu. Kisetimo kamano, mano i assume ni gimarach matimore onge, gimarach matimore to nitie kendo ing'eyo. Mak mana niya, iweye ne Nyasaye. Donge Muma wacho ni biuru ira mojony kendo ogangore mapek mondo amiu yweyo. Kwani Nyasaye miyowa yweyo e wach mane? Donge wechege momiyo wagangore mapek ka chuora bayo oko? Donge wachni bedo mzigo e chunya? Ka kawe amiye Kristo, ng'ani koro dong' chuora mahero. Mane kaka mara be noweyo. Nenda adiera makata kobiro kata onyalo nyisi. Kweni Mathayo wacho maber ni un mugangoru. Eh. Eh, biuru ira. Biuru ira mondo amiu yweyo. Yweyo mane ma Kristo omiyo ji? Ji nie kanisa to ji chunygi opong' gi wasiwasi ma jomoko dwa mana negore. Koro an anyalo miyi advice miyo wadwa ni tem ane yadhni. Kech to kech ndi. Okech. Nikech ibiro yudo nyaka mana kata mana kondom. To kata penjo kipenje ni a to mfuko ni a a gino dhi witi. Kisewito luok lewni gi maler. In tim partni tiwene Nyasaye tich. Tibed gi chuny mar rito. Ibiro neno dwoko. Mon adi manyalo timo kamano? Adwaro ni mondo mon ung'i atir. Mon kata kubet gi chwo sani e ot, ang'e ni sani koro wangeu koro muoch mbalre tap tap chwo be sani koro wenge gi muoch ma wang'e koro chalo mana gine taya. Nikech idonjo koro e wach ma koro mulo ji te. Mine unyalo kawo thuolono, unyalo timo kaka Joan wachono. Wacho ni notimo mo oyudo solution. Kabisa. To in be inyalo timo kamano koso in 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 nyagi in nyaga owadgi ma ng'ato ok nyal buogi. Kodwa chodo ka en chodo to bende wiyi be iwuok idhi mana chodo urom e ot ka. Mana kaka tinde nyiri wacho. Idhi be kaka wiyi dhi no e kaka in be idhi. En odhi kendo. Dichuo kata okendo mana mon adi ok obadhe. Moro nokono nyamera moro niya, niwinjo. An kidhi gi nyithindi gi sani, mm. tadhi akawo nyako man gi nyithindo apar to nyithindogo meka gibiro luonga ni baba. Ineno mekige, kiweka mochako kendi kamoro to onge moluwi, mm. kata item kono ng'ato ni inyuol, ok bi winjo. Mm -hmm. Koro ng'ama dichuo en inyalo kata o, kwere e wach moro to ok owe to bo obed abeda odak adaka mm. to it oteme chode nokweri to ok iwe obiro negi kata ibiro dhi Uwinjo wache kamoro amora ma untiere. To donge ni eh. mane mana mar dhako mariek reso ode. Ng'eni mm. gigi ji somo gi asoma e muma, mm -hmm. ji winjo gi, lakini tiendgi to ji ok non. Tiendgi. Ang'o momiyo ok ondik ni dichuo mariek reso ode? Kwani chuo ok nyal reso udi? Wareso ute mang'eny. To ang'o momiyo ok ondiki? Ondik ni dhako mariek reso ode, mofuwo mm -hmm. ketho gi lwete un. Why? Why ondik dhako? Tiende ni Nyasaye nong'e ni dhako e ng'ama dok piny, dichuo ng'ama ok dog piny. Ma be kiyudo madok piny kaka ne iwinjo kawacho ni an mara gona sori imbi go sori cha. Mm -hmm. Mano happy ng'ama miyo kiyudo ng'ama goni sori shukuru Mungu. An an adok piny ma go sori ma adhi mana lak gi bunde iya ka go sori. Jaodi no oningo heri kabisa. Kata ka en bowinja ka luor nik. Eh, Iyudo ng'ama ber kabisa. Luora uru ago sori ma lak mana gi iya. Ating'o ating'o mana lweta achiel malo ni. Luora uru in gi ji adi? Eh? In gi ji adi me luora uru? Wach ni luora ka in gi ng'ato achiel unless ni in gi ji mang'eny. To ka in gi ji mang'eny donge nitie kata chwo nigi mon adek ang'wen. Eh, ka in gi kamano to kiwacho ni luora. Lele koro luora uru. Ah, mano ber, mano itiyo gi word maber. In aneno ka idwa kelo siasa. An aonge wach kod weche mang'eny bi. Koro ka ywak ni mondo oluora, mm. tiwacho ga. Asewinji, awinjo kanya weyo. Koro watieko chenro ni endi sani jowani chiw namba ni tiwe keto ji kaendi tesre ni en ni nyaka ji go sorry. Kadhi anyiew ni gima maber mondisi, asetieko weche mang'eny, gino wago gi chung', wadhi mana mbele gi maisha. Tiek chenro ichiw namba. Erokamano. Muma wacho ni mondo wabed joma kwa ng'uono. Mm. Yawa jowadwa jomodak, ng'uono is very important. Ng'uono ma kik iketri e wach ma Niko wachono. In dichuo we ng'eyo ni dichuo kwa ng'uono, in ng'ama miyo kwa ng'uono. Ng'uono loso weche mathoth. En erokamano ahinya o jowinjowa. An kaka nasewacho gi nyinga, an Joan Patrobas. Nambana en 0723 291513 0723 291513 Airtel mara notamore tiyo pod aonge Airtel kuom sani. Koro chak inwoye mos koro kara kionge Airtel koro chak inwo namba miwacho no mos. Mm. Kaw kalam mondo itudri gi Joan e wach mineno ka koro tekni moloyo ahinya ma ikwaye ng'uono miluoke chwo gi stool e bafni to gi weche mamoko mag go sori mondo mi olerni maber. To kapo ni bende in gi ng'etni Koso ionge ng'etni kama intiere no. Chak inwo namba ni no Joan. 0723 29 1513 0723 29 1513 Onge wach kamoro amora ma intiere ne wantie kende gi chenro mar Dak Achana kawuono atero mos mang'eny ahinya ne mano endo madam ma en chi Seme mano yuorwa iluongo ni Lucy Adhis ka intie Seme Rata kanyo endo gi jorata tetetetete malo korgi Profesa Nyong'o kanyo endo amoso ukujre nyaka Maseno ibiro nyaka mi ibi Kondiki ibi nyaka Katieno ichop nyaka Kombewa ute arwakou e chenro ni endi kaka pile omiyo wakete uru mana kaendi e yorno endo mar puonjruok iwinjo ka weche owuok kaendi mabeyo ahinya wach ni dhako ka chuori ok luokre kaw stool gi pi titere godo e baf tirudhe ta iume gi leso kata gi tawel idhi iwire mo ka nyathi mondo mi obed maler mm. mondo igo lawe pas Mano tichni. to kiyudo ka koro chwede be okadho kode kare to lemne mm. nikech mama wacho niya ni dhako maber ema loso ode ok dichuo maber mama ok wacho ni dichuo maber mm. mago te gik mipuonjo ka sani mm. endi koro gin atimo recap mm. mago te gin weche ma owuok e dak achana ka dak achana ka weche ng'enye kendo pek An nyinga en Nick Okello. Ang'eyo ni tich ang'wen mabiro wachak warado kendo e chenro ni endi. Kok kamano ibed kod kinde mani kare mondo mi wata wechego eko mag dak to ne ni intie kod ng'etni ma Nyasaye nochanoni.